kar mondo monji gi polis nikech kama koro watimo ni afadhali kata janjore moro inya wuoyo go ime pesa iwuoge dek medhi to polis to bende gima temo wacho ni ya ko gi address gi maber ingeni ji bedo ga jopiny chopo ga sama koro nasenyisi ka ni waol boyudo ni polis ko biro ni temo mako ngate gweng ngato to kata mob justice ibo lawgi makoro anto ibo lawgi ansane anyanyiso jodala wania polis ko biro iri no ko biro gaden bigi man chief gibigo monde kikibebe ni gichope dalanga to nigi okwabiye no kauro werni mora e dalanga to mora udi man chief udi man osie uman ng'amangeyo nke chief magwengwa ngeyo kibiro na gi chief dalana tanyalo ya to kibiro ni nyinga kia ni ng'amoa kanya koro kwabiye wako katananga kato girwaki wacho ni nyaka ngato identify themselves Sheila wacho ni gin giseol kendo ji bochako la polisi ogi bochako la nyune no gimanya timre na kuru nyoro ka gila wacho ni ayeto lakini beti ni to kati ngadi kendo pia benda rakosu two wrongs ritual close weche mabeyo yes police en ngama nigi bunde en gi chik marite ya piny bed nigi ratiro mar manyo hakia mare to lakini Victor okwa wach lweny okinyal bedo ni bire dala ngato iyudo nyathine kano bet piny chiemo ma wuon gi miye nyathine makata daw kodi to ni kodhi ko yudo nyathine to koro kwanye mochari mano to kwabiye mano nyaka walok chikno okiwuog ni die mier mar ngato ni nyathini no ndike mbui kata ansani an gi nyithinda sani kibiro nyisa ni nyarau macha nyisa ni auma no ndiko gimore Facebook taka nyathina mami irukamano apana tiri wach moro maneno ka musela